wacho ni ne midhi loyo. Ma paro namba kamoro nikech nwan kodi kamoro. Nwan kodi kamoro ka jakom wacho ni biro bedo piny mondo go mbaka. Dhi bedo nang'o kore wach mar gavana ma Kisumu ni? Trevor, gavana ma Kisumu gi ma Migori gi ma Siaya gi ma Homa Bay. Apani bro mana kawo ng'ama ibro mana kawo ng'ama bro bedo ni koro ni mbele ndalo miyiero noero. Mano namba achiel. Namba ariyo, kantie ji mang'eny tapani gibro yie mondo ji opiem e nomination mondo odhi mbele. But mar adek, apani kantie weche mag winjruok to normally ok nyal bedga ka ji te neno ni mondo gichung'. Party kelo nomination. Mondo ji dhi nomination. Mondo ji dhi nomination besa long. To wabro dhi nomination tabro loyo. To kata kapono ni okotimore kamano nitie joma dhi wuok e coalition e ODM ka. Bineno ka mano dhi timore ni chama moko dhi wuok mopogore gi chama mar Bago. Mano e gima nadwa wacho matin ni ODM kikeji giket ji kanyakla. Ki gol ji giriemb gi wacho manga ni ber ng'any racha kaw ji te basi migi chance te. He lost nomination ka ng'eny ma democratic ma jopiny wuoye. Teko japincha ka ODM ong'iyo, ODM will be a very very strong party. Inya paro 2022 nominations mag UDA ma President Ruto nochungo. Joma chon mani pano ok nya yombi mano yombi. E joma chon ji dhi nomination te. Maura mane director of elections masai ni Kenya Roads kura chair mar kura and director my elections no tero ji nomination te. Ma joma moko ma ne oyombi joma ne leaders machon manok pano nya yombi. Koro miyo demokrasi no ema miyo party bedo together and bedo strong. Koro kata koro ose yombi nomination ti dhi chunga party moro kata ibiro gi independent yombo kinya yombo na mapati omi ticket. To kikawo ng'at ma party ng'amok nya yombo ming'eno ok yombga timiyo ticket nikech noting' badi chien kacha. Ok mana to ikigo party piny nikech koro mano ikelo candidate ma ok popular kata ma ji ok ohero. Bas koro ji dhigo kura ne ng'ama chielo ma ok ng'ama popular e ground. Nitie joma wacho ni chama mang'eny dhi biro kaluwo kendo